Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ochako chenro mar lalruok kod oganda ewi kama ochomo e weche mag siasa. Raila noromo kod moko kuom jodongo mawuok Nyanza kod jotend rowere e kaunti ma Kisumo kendo jiwo oganda mondo were kod weche mag AUC kendo rit lendo mare juma manyien ewi chung' mare mar siasa. Kaka Simfros Okinda leronwa, Raila osingo mar wuoth e konde duto ma pacho ka e choko pach oganda. Safar mar ogai mar ODM Raila Odinga mar manyo siep manyien mar siasa ochakore. Raila ochako bago romo kod oganda mopogore ewi lalruok kotenore kod siasa mare tok rem yudo kom mar AUC. Romo kod oganda tok wuok Addis Ababa notimre kawuono e kaunti ma Kisumu. Raila noromo kod jodong Luo mawuok e kaunti ang'wen duto ma Kaluo. Tok romo kod jodongo, Raila nobedo gi romo maling'ling e City Hall kod jotend rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Kane oloso kod jofwambo tok romo makamano, Raila wacho ni romo mag lalruok go obiro bage gwenge mathoth e pacho ka. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move. Raila ojiwo oganda mondo koro were kod mbaka mag AUC kaluwore ni gin gik masagi osekalo. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU. What transpired also in Addis Ababa and thereafter. And I've told them that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa. Kamano bende osingo mar lando elela okang mare pau siasa juma manyien. I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. Motelo ne romo kod grube mag oganda Kisumu, Raila kod jatend Kenya William Ruto nyobogo oganda gi twak margi makanyakla manyo timore kar jot ma jatend piny mani Mombasa. Twak manyo gisingo e biro tiyo kanyakla kendo Raila nyo singo ka opach jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV.